Klab mar Gor Mahia koro yudo kocha manyien ma wuok e piny mar Jerman, kocha Andreas Paya mabende biro telo ne jo klab noero. Koch noero omi tich makamano ero kawuono e nyasi mabende nokelo kanyakla jotelo mag kogalo kotelnegi kod jakom margi migosi Ambrose Rachier e boma noero ma Nairobi. Coach Paya ne en jatelo e kamiti manoero ma technical bench mar FKF kendo bende nosebedo ka coach mar APR manoero ma piny Rwanda. Good idea. Erokamano jo kogalo kod jogo mohero adhula e piny mar Kenya ka. Wahero mondo walandi nikech wawinjo weche mang'eny mawachre oko kuonde ka. Koro walando alanga ni waseweyore gi kochwa machon Mark Harrison kod jalupne Sami Omolo kod Jerim Oduor manyocho en japuonj mar joma yorit gol. Wawere kodgi maber kendo walamo nigi mondo kuma gidhiye no mondo ginwang' hapruoth kendo giti kuro maber. Ahero bende lando maler kawuono ni chakre chieng' ma kawuono ni osekawo coach manyien moa dala mar Germany miluongo ni Andreas Paya. Andreas Paya ok en ng'ama nyien e Kenya kae ni, osebedo kae ni hike 16 kod 18 ka otimo training mar youth team mar Kenya. Mabiro luwe en migosi Michael Nam mabende ung'e en coach ma ratiro kendo mosetiyo matek ahinya e Kenya kae ni kod pinje maoko. Gibende wakwayo nigi alap mar Nyasaye nyaka laga mondo lag kuomgi mondo gikel dongruok maber e tim marwa mar Gor Mahia. Erokamano.